Mani ngene koro gima wadwa ng'iyo. Mane koro gima wadwa ng'iyo odiochieng' ma kawuono nikech koro wadwa neno ni nitiere ing'eni politicians to nigi influence. Ok wanyal tamore nikech politicians nyalo ng'isi ni we tich idhi tim gima gidwaro to kendo idhi mitim. Omiyo koro mano neno gine rally ma kawuono ka Azimio ochako. Lakini gima nyalo wacho en ni ing'eni political rallies masani king'iyo bang' kura nitie jok mane igi owang' gi kura gi. To nitie jok mane rito garita ni to babi dwa miyowa direction mane. Ilinga ahinya miwane direction wan warito. Koro joma kamano nitie. Kendo gin ibiro yudo ka gine magisedhi kacha samoro gisechako chokore. To nyalo bedo ni ok ginyal kata mana bedo ji mang'eny kaka inde siasa. Lakini en ng'at ma kata king'iso ni odhi otim ang'o ni bunde biro, bunde dhi goyi to obiro timore nade? Obiro timo giming'ise. Koro mago gik ma pod timore to